FCPA. Pero kamano kwaloso kuom dhano waluongo ni human resource. Kenya ka wayudo ni wan gi dhano mang'eny mosedo tiegruok somo, yeah, pila mar education, yes, yeah, ma in a big in a big achievement. Wan gi population mosomo maber, education at least has been also performed fairly well. Shida mosebedi en nani transforming this, putting this into practice. Mondo bedni, yes, wasetero puonjo nyithiwa gitieko university, colleges, or whatever level. Koro en now mondo get dhano gi mondo bed productive in the production process. Mondo bedni gi participate actively gin molongo ni national development mar uchumi ni. Mondo wabed gi GDP madhi malo. Mosebedo ka bedo gi shida matin. One of the shida maduong' mosebedo en issue mar unemployment ni, koso tich. Kore koso tich kae ema wacho ga ni yes, ondo beno koro wapar deeply. Mondo ng'e ni yes, asedhi school atieko, to ok ji te modhi school moyudo formal employment, direct formal employment. Koro nego wang'e ni kaka wanyalo tap this resource mondo wayud jogo ma ginyalo participate go in the economy through other means, including gima temo ka wacho ni through self-employment in a way. Self-employment in the sense ni ogrit ni nyaka make that formal employment to ginyalo chugo tich kata nitie lwase maber ma ginyalo time tich manyalo konyo gi. All right. To my about service industry kai it take a lot of potential. Kaji bodo ni ngato nigi pok mare monya yudo skill moro men go monya tiyo go. Koro waranga ka skill men go no onyalo participate go in society mondo make go impact. Nyalo bedo ni okay sani wan nyaka gi issue ma technology inya bedo ni I train in certain fields. To kata ok nyalo teach locally ka but inyalo through the technology inyalo tarango tije moko oko. Ndi tije moko sani nyatimo wata through through the internet. Ndi online jobs matin sani timo matange karana sama accounting work mo community sani jomoko timo through online. Ntiere areas mag these professional services may be offered online. Man is one area. Another one kuro ma link gi area ma wacho ni mar agriculture production. Kuro jalo ngiyo kaka the youth jalo tiyo gi knowledge margi to participate gi nyalo ni smart farming or agriculture. Mondo loss in a way that we understand ni kata gi technology magi somo cha. Ngeti a lot of technology itiyo go drones angono ge. Maka nyanyo bedo deployed in agriculture kai. Koro gi fill gap no mantiere ke nyado ni kaka sani for instance nyado ni jobo pro mchele ka. At that time there was a place like around Ahero. Sometimes you don't hear mchele chiek. There's a big challenge with birds and things like that. So you know there could be some technologies that can be devised through using some of the drones and whatever team go to control such kind of things. So you don't even get knowledge no among the youth ma ginyalo bedo tapped, ginyalo bedo encouraged to mondo ginane ka gibe gidonjo mondo gi konye e tije gi. Aito jomoko be makoro timo the co-production gi nyalo ng'iyo ni an gi puodho marom kama to gima datimo mondo make impact nyaka wariwre. Wabiro kamoro achiel gimoro luongo ni form saga ka cooperatives mondo gitim gimoro mabedo gi impact. Gitim gimoro luongo ni value addition. Kachise ma gitim gi something with impact ginyalo create that value chain. Kako wacho let's say ka dairy chak production ma chak. The demand is there. Until local demand, I don't hear external demand. Kajo mo biro ma bende wacho koro gibedo gi dok manyalo produce milk no. I to ng'iyo ni the next gibiro kamoro achiel to ng'iyo ni
kagi choko chagni kamoro achiel gitero the next level processing, yeah, makoro chagni kilose to wuok bedo processed to supply the local demand, then surplus ni timangono the external demand, other areas, or even bedo exported. Mano, that's the way wanyalo increase go earnings, yeah, what if activities ma at the end of the day the earning and ng'eny moingo just the normal effort. All right. Yeah. What I'm actually through people, kiko struggle ni tiyo matek is not enough. Aja tiyo smart. Waraka ni jowa gija tu na smart. Mondo gi bed ni gi produce ni gi value mamalo. Right. Ngana jalo tiyo matek ndi to eni ngata chiele mo tiyo matek. Ipuro the whole day to gini yore visit yore to kubiro production mabugo ko ng'onge. But who to drink about uchokere kabora chiel kunyalo kelo tinga gene ipiro jiga chiel timangono pitho, then ubedo gi time to timo other things to temo in a way value mabibuok at the end of the day it's high value mane patemo wacho, right. Kwa timo mano consistently to wadi bedo gi gibilo ngono high income, okay, high income people. Ero kama na FCPA Bernard engineer